norumo ni itwacho ni samoro wanyalo nyiere mogik ni mar nyiero mogik nyalo betie mamiti maloyo nyiero mokwongo. Erokamano senior. Erokamano VOJ ingeni wachiwoga consultancy ka for free. An mara adwa wacho ne party mar ODM ni wuoth manye gi chako Kakamega en wuoth maber to deberie ka party mar ODM ne odhi mbele gi wuodhego nikech gin gi nafas maber mar bedo gi nyasi mar yango higni 20 moriwo jokanyo magi te gibedie gi nafas ni to bende mar ariyo gidogie gigo manong'e godo ODM imako jolo mar party Peter Anyang' Nyong'o to gi jakom mar party Gladys Tieno Wanga nigi nafas maber mar duoko ODM gigo manong'e godo mar chung' motegno gi jopiny. Ang'eyo kendo an gi geno mathoth kana aneno kit loso manyotimore Kakamega ni mae wuoth magidwa chako mar duoko chia to gimbi mar ODM kumonego gwidie. Akwayo negi hawi maber ka gitiago chamano. Erokamano maduong' ahinya jawinjo marwa kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro. Erokamano ahinya ne director marwa Alex Obado kanyakla kod jogo picha gi technical crew te ma omiyo chenro ni ochopo wang'e okinyi ma kawuono kokalo Ramogi FM gi Ramogi TV. Erokamano bende ahinya minwa mano Betty ma bende ngiswa ne dwaro right of reply. Kata kamano nya Yesu kende wanabed kodi kanyakla ka walamo ne Jehova Nyasaye e kanisa ne migosi Raila Amolo Odinga ndiko mar Timotheo mar 2:4 Matinda biro nyaka 8. Jakom ose kasore kaka wuothe pinje mag Afrika manyo mbulu to mane kaka en modong' owene Jehova Nyasaye oriti makawuono kwe makene ma Jehova Nyasaye obed kod oriti nyinga en Otieno Makajuma. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.